dwaro ni jotije mag wadhno ma Mombasa mondo bag ng'anyo dweni mar 10. Gikoni okang' ma jagochgi no temo kawono en mano mageto kelo pogruok e kind jotich, gino ma gikoni ok girwako kata matin, kaka Joja Oko leronwa. Magi gin jotich e wath ma Mombasa mane jowuok oko mar kwedo paro mar jagoro margi Simon Sang madwane gi bak ng'anyo kaluwore gi moko kuom ng'ikruoge mikoni nitiere e wadhno ma Mombasa. E twak margi jofwamb weche e dho apisgi mantiere Spaki giramo ni chalni nitiere maling'ling momiyo jagochgi luongo ng'anyo sani ni mar midhieche mantiere gikone gin mago ma inyal tieki yor bago twak gi jogo mowinjore. Wach mar jagoro maduong' mar Dock Workers madwaro ni mondo wadhi e barabara wagom ne kambi mondiko mar Kenya Ports Authority. Wanyise ni wan ok wabigomo nikech onge gimomiyo wagomo. Mwandishi atafuta chama ambacho ata divide and rule, but not our Dock Workers Union. Tumesimama kidete na members, tunaamka na members, tunalala na members, na sisi ndio tunajua shida ya members. Sisi kwetu tunasema yeye hana check number. In short, what we are saying is no demonstration, no industrial action, and no more strike. Yale masuala ameibua ni masuala ambayo yanaweza yakakaliwa kwenye meza katika JIC ambapo yanaweza yakatatulika. Na ikiwa itashindikana, ziko njia mbadala ambazo zinaweza kutumiwa kama conflict resolution. Kwa hivyo hajatumia njia zote ambazo ni mwafaka kutatua haya matatizo. Gichiwo ranyisi iwacho kumba mar thieth ma jagoro noseyo kagikoni en owuon mane oketo koke winjruok mar okumbano kendo ne odino ite kinde mane jotich ywakne. Sani promotions waseyudo mang'eny moloyo kaka nyocha wayudo chon. Wayudo gik mabeyo maloyo gik ma nyocha wayudo chon. Omiyo sani waonge gi haja mar gomo. Omiyo wanyiso General Secretary miluongo ni Bwana Simon Sang ni wan ok wabigomo, wabiro bedo tich kendo wabiro endelea gi tich. Mane omiyo wabiro ofis waka mondo wanyise ni ok wabigomo. Pay scale ni jambo letu kama wafanyikazi, na kufikia saa hii yeye analalamika ni miaka 5 chini imepita. Alikuwa kwa wapi wakati kitekelezwa? Ambao ni medical, yeye mwenye alisign akisema ya kuwa hii iko kwa trial. Binadamu si wa kujaribiwa. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndo alisababisha. Luoro margi eni kinde ka kinde mang'anyo timore, oganda makwar thoro wito thuolo mag tije, omiyo koro gidwani en owuon ema mondo ogwe tao. Sasa yeye akipanga mipango kwa ni kazi iendelee, yeye anasema migomo. Tumefanya kazi, kumefutwa watu chungu nzima kwa sababu ya migomo. Kuna watu 28. Sang must go. Mimi nasema kama mama siogopi na niko tayari kupigania members anytime anywhere. Chama ni kwa nani? Chama ni kwa nani? George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mochung'ne kano mwandu mioro kawuok e pinje maoko Kifwa odonjo girimiti mar bilion 12 gi kambi moro maloso mwandu mag gige stima mong'ere kaka Centralized Clearing and Forwarding Management System. E nyasi mar chuoko ne ogirimiti mane obagi e boma ma Nairobi, okang' ma kamano ineno ka gima nyalo bedo kod historia e sekta mar mwandu miore pinje mag Afrika ma ugwe kaachiel kod piny mangima. Is a brand treasurer in Mombasa. We started this journey. We have had several meetings. Jacinta, she's in the... We just signed an agreement on partnership between KIF and Capital Pay on digital solution. What is happening, we for a very long time, the digital solutions in the logistics sector has been a preserve of only the government. As KIFWA, we thought it was very wise to have a centralized digital system for all clearing and forwarding agents in Kenya. This system seeks to, among other things, help us in self-regulation. This is a great opportunity, and we hope this is something that is seen worldwide, and then they will understand how important this is. We have expertise in digital solutions, so that's working hand in hand with government agencies and in the private sector to bring solutions in order to digitalize other companies and digitalize their solutions, to bring in systems in place in order to benefit everything and make everything work.
E kinde ni ma piny ngima hingo odiechieng' ma oket tenge mar bero alwora, kawuono jotelo mopogore opogore owuok oko mar pidho yien e chenro misiro gi sirikal e bero sekta mar yien kata bero kor lwasi. Jaod bura mar Ruaraka TJ Kajwang' notelo ne jopiny e kar chung' od bura mare e pidho yien e sikund praimar Malaki Sama. Chenro no manoyuorie kod jatend migawo mochung' ne alwora kaachiel gi jopiny. Kajwang' owacho ni tok ka piny owacho mayo achudhe lo mar sikund praimari no, chenro mar pidho yien e okang' ma malo biro kelo lokruok maduong' e alworano, kojiwo nyithindo kaachiel kod jonyuol mondo obed ka pidho yiende kinde ka kinde. We want to plant trees, we want to plant trees, we want to plant trees. We want to plant like 5 billion trees. We have selected this space because this is where our history is written. In this place, our histories are written in our hearts. If you check around, this was a quarry. All the material that you see here was excavated and used to build Kasarani Stadium. And it was left like a forgotten place. And you know that it is impossible to get land in Nairobi. So when we were able to get land, this is about 4.9 hectares, we decided to write our story in our hearts by bringing our own children here. So we turned what was a quarry, a desolate quarry, what was a hopeless place, into a center of excellence. Kapod wanie kar chung' od bura mar Ruaraka en bad migawo mochung'ne kedo kod yedhe mamero ji Nakada otieno manyoro notimo pedha e kar dak ma Korokocho, kama ne gin dhiyo maromo lita 1,000 mag kong'o mar Kangara ma bende ne opuki duto. Kane owuoyo bang' chenro mar apedhano, apisa mochung'ne weche makamago Nicholas Kosgei ne olero ni ok gibi dok chien e lweny mar kedo gi timbe mag nyuo kuong' makamago. E kindeno ero, achicha achiel ne omaki kendo ne olor ne tesendo bila ma Korokocho kendo ibiro chwale e doho. Unakimbia wapi? Tulia. Kulingana na ile habari tulipata kutoka wananchi ni kwamba kuna chang'aa mingi zinapigwa hapa kwa vitongoji duni kwa slums, na tukakuja na tukapata kuarrest hii kijana. Hii kijana alikuwa na wengine but walipotea, but tutarudi hawa baadaye. So tulipata kuharibu Kangara lita 1,000 na tukapata chang'aa lita karibu 100. So huyu tutampeleka kotini achajiwe akuwe kwa koti. Club mag Mombasa United, Naivas FC kaachiel gi Migori Youth duto oseyudo points 6 e tuke gi 2 mokwongo mag lig ma piny mar adhula pacho ka NSL. Club mar Mofa mogo tache kaunti ma Homa Bay bende nigi geno mar yudo loch margi mar 3 mar season ni e kinde ma gibiro rakore gi club mar Kibera Black Stars chieng' Jumapil. Mofa omako thuolo mar 4 e chung' timbe e kinde ma Kibera nitiere thuolo mar 9 tok yudo loch 1 kendo e tuke gi 2. E moko kuom tuke mibiro bagi kiny, Mombasa United biro tugo gi Luanda Villa, Atalanta biro rwako 3K FC, Vihiga United biro tiko di chieng' ma kiny gi Naivas FC. Jumapil Migori biro rakore gi Kisumu All Stars e kinde ma Fortune Sacco biro tugo gi Nzoia Sugar. E Kakabati biro rwako Nairobi Stars ka Mwatate United biro hinyo lum gi MCF. Our Sunday game against Kibera Black Stars it has been a good week so far. Putting up the corrections, working on the corrections and resuming, and also the game plan. And to our fans who are in Nairobi, see you on Sunday. Karibuni sana.
Aneno ka jawinjo wa miluongo ni Joe Odundo, mtu kubwa size ndogo. Director mara penja ganito dakifwayo ne mtu kubwa. Stafford Kawuno mtu kubwa oro message size ndogo. Wacho nini very nice. Wacho ni gine mazingira de ila kisama gijao de beti ginya lensa abala mano Joe Odundo mtu kubwa size ndogo. Jakora mogi wachakwa time kama saa achiel mar odhiambo eweche manyien maga ang'ich welo gi sadek eweche manyien mago imore. Atieko masani oriti happy mazingira day. Nyinga Milton Ochieng Awuor.